Odiechieng' machielo mwabedo kod chenro mwahero mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Chenro mawapuonjore wang'iyo dendwa ere kaka wanyalo dak mondo wabed kod ngima maber. Machiegni mataye chenro ni en Andruth Otieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kod odiechieng' makawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa mantiere gi lony mang'eny mokalo osechopo e studio mondo mi omiwa rieko kotenore kod tuo moro mabedo osebedo ka chando ji ahinya. En tuo mane? Kik idhi mabor, wakuongo wang'ere kod laktar kata wadhi nyime e chenro mar penj laktar. Machiegni daktari? Erokamano Madam Ruth. Erokamano ahinya machiegni. Kaka watimega wakuongo wahulore ni nyingi ng'a, in wuod kanye, in laktar molony e weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Okay, Ruth, an iluonga ni Dominic Hamisi. An wuod Sakwa, sub-county mar Awendo, Migori County. Kunye kumae. Laktar molony e weche mage. Weche mag kor, weche mag tielo, weche mag choke koso. An daktari molony e weche ma iluongo gi dho ngere ni physiotherapy. Kendo physiotherapy ka alonye e migawo mar orthopedics, laini mag choke to gi leche. Koro kanye malonye Madam Ruth. Erokamano ahinya. Choke kachiel kod leche. Mano bende matero wa twak odiechieng' makawuono. Wadwa ng'iyo rem kata lit mar onding'. Onding' ing'eni en kama kaponono ni okorit maber kata kobedo kod chandruok to nyalo miyo ji mang'eny chandruok matamre gi nono. Kapok wadhi e hinyruok, rem kata lit mar onding', onding' nitiere kanye e dend dhano ka? Dend dhano ka, onding' ochakore kama wich ogik godo, koridore piny e kori, kodhi nyaka piny kama wabede odo. Mano te iluongo ni onding' mar dhano. Kamano. Yes. Ma ok ni kamoro ma ji paro mana ni samoro mana gi e toka gi piny ka ni mane onding'. Onding' en mano duto te. En mano duto te. Aneno ka nikelonwa picha moro ka inyalo pimonwa ni onding' ochakore kanye to gik kanye kata wadonje tuoche mathoro hinyo onding' achiel kod rem mag onding'. Dr. Hamisi. Yes. Onding' ochakore e tok ng'uti kama wiyo gi godo, koridore piny nyaka kamibet godo. Mane kama onding' ochakore godo. Ma picha mantiere ni, picha ma wantiere godo mbele wakani, kwa ng'iye to en picha mar onding' mapiny kama ribs mag dhano gi godo. Koro mano e kama onding' mapiny ochakore godo. Ma koro onding' mapiny ni en gi choke abich. Koro en gi choke abich ma iluongo ni lumber 1, lumber 2, lumber 3, lumber 4, lumber 5. Koro onding' mapiny kani en sana tuo mar dhano ma kelo rem mar onding' yudore sana. Koro ma kwa ng'iyo to ma en chogo, to ma iluongo ni disc. Disc ni ene mopogo choke mantiere kinde gi ni mondo omi choke kik regre. Aito ma iluongo ni the spinal cord. But of course, koridore kodhi piny to magi to nitiere leche ma supply, giluongo ni the nerves, ma supply momiyo kata ka ng'ato muli tiwinjo. Koro samoro yudo ni ka koro degenerative changes otimore dend dhano, laini mag tiyo samoro otimore dend dhano, kata ka ng'ato oting'o gima pek, ma leche mag onding' momakore gi oyware sana, to samoro mano nyalo kelo onding' maremo. Kendo kata mana ng'uti bende samoro ki move sana, kata ka ne riembo gari to ileng'ori matin ma iyuko wi matek, mano bende nyalo keto tuoche mag onding'. Mano bende nyalo keto tuoche mag onding' Madam Ruth. Ma kawuono waketo maino e onding' mapiny mabedo ting'o choke abich kaka ileronwa no. Ipimonwa kacha ni wantiere kod disk e kind chogo ka chogo e onding' mapiny. Kaito bende ileronwa maber ni onding' mapiny nitiere kod choke abich. Yes. Mano en gima nyaka wang'e chenro mar penj laktar kawuono. Ni choke mane dendi gin choke machalo nade? To gin choke adi? Onding' mapiny gin choke abich kopog gi kod disk. Erokamano daktari, pimnwa. Ang'o momiyo tuo mar onding' thoro bedo mang'eny kuom oganda mopogore opogore? Tuo mar onding' ni temo biro osebedo mang'eny koluwore gi weche mang'eny matimore e ngima mar dhano. Achiel kuomgi en ni samoro ng'ato nyalo yudo gima iluongo ni strain. Kinyalo yudo strain kiting'o gima pek moewo teko mari, to samoro ywayo leche mag onding'i, to mano nyalo miyo iyud tuo mar onding'. Machielo ma bende nyalo miyo iyud tuo mar onding' en gima iluongo ni gi dho ngere wawacho ni poor posture. Samoro kaka ng'ato bedo, samoro kata kichung' seche mang'eny, mano nyalo miyo yud tuo mar onding'. Machielo bende manyalo chako miyo yud tuo mar onding', samoro nitiere tuoche moko machalo kaka kansa, machalo kaka TB, mago nyalo kelo bende tuoche mag onding'.
sana sana. Aneno kikelonwa picha ka manyiso gigo manyalo kelonwa tuoche mag onding. Iwacho kata ni anan mechanical disease processes magin tuoche mopogore opogore mamakowa, kitingo gi mapek, hinyruok, degenerative conditions, kapo nono ni weche mag tiyo kod gik makamago, bedo marach kata poor sitting posture, mago gin moko kuom gigo makelonwa chandruoge mag onding koso. Kamana dieri. Idhi nyime. Wa monda dhi mbele. Kwa ng'iyo pichani nyisowa ni nitiere non-mechanical diseases processes. King'iyo pichani kidney magi kidneys mag dhano. To kidneys mag dhano ni gintiere e piny pelvic region. Koro ka nitiere ka gin gi problem to ginyalo kelo gimiluongo ni referred pain. Koro referred pain no nyalo bedo referred back to the spine. Koro miyo ka jatuo man gi kidney problem samoro bende nyalo bedo gi tuo mar onding. Teneni okaw rem ochwal kama chielo. Rem no ochwal kadok e onding'e. Koro nyaka jatuo bed assessed properly mondo wang'e ni problem mane ma en godo kapok wachako kata thieth mare maber. Ka en gi tuo mar kidney owinjore onen kidney specialist mondo miyo okonye. King'iyo ma to nitiere kaka ng'ani ting'o. Koro koting'o gini gi bak mo bend moko dolo chen kaka neno oting'e maber nikech oting'o gi mapek to bak ne nitiere kaka kunjore be ni bend titing'o malo. Manyiso ni sasa miting'o gimoro tiketo toki riere. Ok idol toki. Yes. Aha. Kamano. Wadhi nyime. Koro ma bende nyalo kelo pain nikech ma en trauma. Ng'amo lwar piny mohinyore. Koro kilwar piny tinyalo hinyo leche kata inyalo turo choke mag onding. Koro kituro choke mag onding mano bende nyalo kelo pain. To king'iyo mapiny kani ma iluongo ni degenerative changes. Bones mantiere manatemo siemo kacha ka magi ka uponi gichamore to disc mane separate mane pogo choke gi choke cha nyuore. Koro konyuore to koro diyo kama nerves wuoke ni koro miyo wuok kabiro e tiend ng'ato kata mana kabiro onding'e. Aeto ma poor posture. Ng'ani kaka obedo monding'e oskoch, onding'e odolore. Koro konding'o dolore to mano bende nyalo keto pain miluongo ni frequent bending forward. Ki bend forward seche mang'eny nikech nitiere posture mar dhano kaka owinjore obed nobedi. Wan gi miluongo ni lordotic curve. Lordotic curve no owinjore obed nobedo maintain. To kobedo exaggerated either kibedo seche kodhi mbele kata kodhi chien to mano bende nyalo kelo rem. Kamano. Daktari onego bed ni ng'ato bet nang'o nikech iwacho ni ka idolori ahinya to nyalo kelo ni chandruok. Inyalo pimonwa kibet ni ka ber to onego bed ni ng'ato bet nang'o kuom seche marom nade to ang'o monego bed ni timo e kind seche ma ibet kata seche ma ichung'. Madam Ruth, bet mar dhano owinjore bed ka posture magi obedo maintained mar ng'uti to kendo gi mar onding'i mapiny. Owinjore bed gi kabecha maber. Ibedo konding'i oriere maber. To kinyalo bedo ni kibedo kama, aeti bedo kama mar seche mang'eny. Koro manyisore ni leche mag onding'i ka odolore. Instead mondo mi gibed ka giriere maber, mibedo ka spine yor chung' malo maber, to mano koro biro strain the back muscles. Koro mano nyalo kelo rem. Erokamano ahinya. Daktari, jomage mathoro bedo kod chandruok mag onding', joma mine, joma chuo, rawere, koso jodongo, koso nena tuo ma omako ji duto te. Ruth, tuo ni mako ji te. Omako ji te koluwore gi samoro inyalo bedo ni in nyathi kaka nyithindo masani iyudo ka samoro ka gidhi school ka gidhi school to giting'o bags mang'eny gi buge mang'eny to pod gitindo. Koro samoro ka giwuotho to giwuotho ka gidolore. Koro mano nyalo miyo ng'ato yud back pain. Ng'ato bende ka nitiere gi overweight, ratil man malo, mano bende nyalo yudo tuo mar onding'. To kendo ng'ato bende ma madho ndawa ok ber. Ko madho ndawa mang'eny bende samoro mano nyalo kelo tuo mar onding'. Okipimnwa ni ndawa ntiere kod tudruok mane kod onding'. Ndawa timo ang'o ne onding' momiyo ng'ato nyalo bedo kod chandruok? Okay, ndawa gima timore gi ndawa ka ng'ato madho to ndawa nitiere kaka omiyo ligendri mag remo bedo motuo. Koro ka ligendri mag remo gi obedo motuo to yudo ka koro remo madino ringo madhi supply the nerves cha bedo affected kendo kata gi lechego. Koro remo ok donj maber e leche. Chenro en penj laktari, winjo gima daktari pimo kwacha. Tuoche mag onding' gin tuoche manyalo miyo ng'ato chandruoge mang'eny. To in owuon bende inyalo ritori e yo makare. Daktari neno kikelonwa picha moro ka, ma en picha mar ang'o? Koso ma en ranyisi manidwa ni mondo mwapuonjre ang'o? Ma picha ni onyisowa kaka kama onding' nitiere
to gi gima ng'ano nyalo bedo ni winjo. Koro chal ka gima owinjo rem. Erokamano ahinya. To joma mine koso joma chuo, joma gima thoro bedo kod chandruogegi? Joma mine sana nigi tuo mar onding, nikech joma mine gi lose blood, to kendo giyudo gimiluongo ni osteoporosis. To osteoporosis ni en kama koro wawacho ni muscles attach a bones. To ka koro chokegi ok obedo notegno ahinya, choko nigi ratil margi ni piny, to yudo ka koro gibedo gi weakness. Koro samoro koro yudo ka koro dendgi ok jiwore manyalo support their body system. Koro mano gin much more susceptible mondo giyud tuo mar onding. Joma mine nitiere kod thuolo mamali. Pimnwa osteoporosis. Yes. Pimnwa mana matin nono ni osteoporosis ni en ang'o, nikech wacho kacha ni joma mine wito remo mang'eny. Yes. Seche ma ng'ama miyo wito remo mang'eny diere ma samoro en e ria kod gik ma kamago, en remo miwito dwe ka dwe. Tene ni gikone kochoke to ng'eny mokalo. Yes. Ang'o matimore e dend ng'ama miyo mondo mi kelne chandruok mar osteoporosis? Osteoporosis iyudo ni calcium level mar chogo dhi piny. Madini mar calcium. Madini mar calcium ni piny. Koro madini ni odhi piny nikech iyudo ka chak ma nyathi dhodho nigi calcium. Remo bende nigi calcium. To gigi en gik ma ng'ama miyo golo. Koro wuok kuome. Koro miyo ka gigo wuok e dende, to iyudo ka koro the level mar calcium samoro drop dhi piny. Koro miyo dend dhano nyalo bedo ni koro yudo tuo mar osteoporosis. Mang'o matimore choke seche ma madini chekego koro choke bedo ma weak, bedo ma yom. Koro kata ka koro weight mari to choke diyore. Koro ka choko diyore to mano nyalo kelo rem. Kendo muscles leche ok nyal moko maber e chokego. Mama en chandruok ma joma mine nyalo bedo godo mang'eny mar osteoporosis kotenore kod madini mar calcium ma giwito kokalo kuom chak ma nyithindo dhodho, kokalore kuom remo ma giwito e dendgi. Kapok wadhi mabor, ere gima mine onego bed ni timo mondo mi kata kodoko ni chandruogni biro to kik obi ong'ala mamalo ma koro ngimane chung', nikech koro nowito remo mang'eny, owito madini mang'eny mar calcium. Ere kaka ng'ama miyo onego bed ni ritore mondo mi wageng' chandruogni, nikech geng'o ber bende? Madam Ruth, mano penjo maber kabisa. Gima mine owinjore bed ni tim, ka ng'ama miyo nigi kilo ratil man malo, to duok ratil mare no odog piny matin, mondo obed gi ratil mare, ma bende wanyalo tiyo gi gimiluongo ni BMI. Ing'eyo ni to kilo mari to gi height mari owinjore bed ni dhi proportionately. Then owinjore bende gibed ni gichamo diet maber mondo madini odonj kuomgi makare. Aeto kendo owinjore bed ni gitimo exercise. Gibedo gi joma timo exercise, kata ka en wuotho, mazoezi wuotho, mondo mi dendi and muscles magi obed no jiwore mokare. Kamano. Iwacho ni diet maber, exercise tiende ni chapo del, irieyo dendi e yore mopogore ka achiel kod keto madini makare e dendi. Kik ichiema ni chiemo ni yieng', nyaka ing'i ni en ang'o ma ikete e dendi. Diet maber en ang'o, daktari? Diet maber en gima wanyalo wacho gi dho ngere ni balanced diet. Kamoting'o protein, kendo chako ting'o carbohydrates, kendo chako ting'o vitamins. Erokamano. Madini mar calcium mani wacho ni wawito mang'eny, nento wayude kanye? Madini mar calcium wayudo ni inyalo yude e chak kimadho, kendo nitiere bende kata calcium supplement bende nyalo yude. Wabomulo kar supplement kanyo bang'e matin, nikech tinde thothne joma mine chamo supplement, to supplements go kang'eyo ka ginyalo kelo chandruok kata oyo, wabomule bang'e matin. Chendo en penj laktar, biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV, kamwacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo rem mar onding. Daktari oleronwa ni onding ochakore ng'ut nyaka e piny kumibedo godo ni, mano duto te en onding, to aketo maino e onding ma piny. Daktari, wadwa ni mondo mi wang'iyane kaka inyalo fweny kata kaka inyalo tim pim makende ne tuoche mag onding. Ruth, inyalo tim pim makende ne jatuo kose complain, nikech tuo mar arthritis ni mar onding en obiro ni nitiere en gi stages adek. Nitiere acute stage, to kendo nitiere subacute stage, to gi chronic stage. Alright? Koro ka jatuo obiro kaka koro king'iyo the spine ma wantiere godo ni. Ma is the normal spine. My then lordotic curvature mana wawacho cha. Kendo king'iyo choke mantiere omuot mantiere katikati gi gin sawa. To kichaki duge ng'iyo ma tiyudo konding ni odolore sana. Onding ni kodolore sana ma biro kelo rem. Koro ka jatuo ni gi complain machalo kamano,
to koro wanyalo timo gimiluongo ni assessment, wanyalo timo physical assessment, wacheko kaka uwuotho, wacheko wamulo dende, wang'en to ere kama rem no wuoke, aeto watimo ne thieth makare. Koro kuponi watimo ne thieth makare to oko improve gi thieth motimne no, to koro wanyalo timo gimiluongo ni imaging, wagoyo picha, wanyalo goyo picha mar x-ray, kata wanyalo goyo picha mar CT scan, kata wanyalo goyo picha mar MRI. Koro picha gi kwa goyo to nyalo fwenyonwa ni samoro nyalo bedo ni tuo moro pod nitiere iye kacha, ma samoro nyalo dwaro a different intervention. Koro mane kaka wanyalo timo examination maro. Watimo physical examination, watimo observation, then wanyalo timo bende gimiluongo ni imaging mondo wayud ni to tuo no ochalo nade. Erokamano ahinya. Ngima en mwandu. Mago gin weche mawacho chenro mar penj laktar. Nyaka ing'e dendi, nyaka ichikiti ne dendi, to maduong' moloyo ni nyaka irit dendi. Kapo nono ni poka ioro ote ka in gi penjo moro amora, namba mar SMS en 23600. Wach maber mokalo ni nyalo tudori kodwa bende kokalo Facebook page en Ramogi TV, kae to bende nyalo tugonwa simu bang'e mondo mi penj laktar. Wakawo yoyo kwa duogo to abong'eyo moko kuom thieth ma inyalo thiedh godo rem mag onding'. Kik isudi, kik idhi mabor kata matin. Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha familia natumia unga wa Raha Premium. Nyeumok kuon mar Raha Premium kawuono e duka machiegni kodi. Waonge tabu giji, iwacho ni Ramogi na ka en manangolo, kami bede no ngami mulo no gini make lweti no. Mana mos wacho ni usiku sako. Nuri iwacho ni ilosi nyingo. Baby rwak na wenda ilosi nyingo. Wawuoyo matin to thum kalie. Awuya dago nyathigi karo na dengo mai wenda se choro mona. Luongani Ng'inja the Entertainer ma en Ramogi Night. Chenro mabiro ni Teacher Beach kochakore saa 4 motieno. Wach podo ni benga, wach podo ni ohangla, mit maratari. Na pari wendo manyo. Penj laktar kakale Ramogi TV, ngima en mwandu. Waketo maino e rem mar onding'. Daktari opimonwa gik mang'eny mak nyalo kelo chandruoge mag onding'. Joma mine kapono no ni neno chenro ni iwinjo ni untiere kata wantiere kod ong'ala mamalo mokalo mar yudo chandruoge gi mag rem mag onding'. Daktari neno ka ote donjo mang'eny mokalo wabosome ote 2-3 kaeto bang'e no wabodhi nyime kod twakwa. Kik wiwil, inyalo tudori kodwa Ramogi TV fan page marwa en Facebook page en Ramogi TV. Nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, namba mar SMS en 23600. Daktari ayudo temo wuok kuom Peter Ombaka kaintere Kisumu.
Owacho ni jaode winjo rem e ng'etne ka odolore sideways. Bende nyalo bedo tuo mar oguro, to pogruok mane mantiere kind tuo mar oguro kod tuo mar onding'? Okay, wadwa ni mondo wang'e ni to jatuo ni owinjo e rem ni malo e but ong'edene koso en gi piny. To ka en malo but ng'edene to nitiere organs manitiere kanyo. Wan kanyo go organs mang'eny machalo kaka obo, adundo, to gi chuny bende nitiere malo kanyo. Aeto kanyo bende nitiere gimiluongo ni the pleural area. Koro samoro kanyalo bedo ni onyalo bedo gi tuo moro within visceral organs magego, to samoro bende nyalo refer pain madok e onding'e. Onyalo bedo gi gimiluongo ni pain mobedo referred. Pain onge onding', lakini gik machalo kaka obo to gi adundo to gi chuny mantiere iye kanyogo nyalo kelo pain madok e onding'. Penjo machielo bende aneno ka amowuok na kuom iluonge ni Kefas kawuok Mihuru Bay. Kefas kawuok Mihuru Bay wacho kata ni mosna laktar. Bende nitiere kaka teno wich e pilo nyalo kelo tuo mar onding', kaka iteno wi nikech ileronwa ni onding' chakore gi tok ng'ut nyaka piny. Kaponono ni iteno wi marach nyalo kelo ni chandruoge mag onding'? Mana dieri kabisa, kiteno wi marach gi pilo maduong' to nyalo miyi tuo mar onding'. Nikech kaka nachako wacho cha, onding' ochakore tok ng'ut, tok wi karidore nyaka piny. Koro dwaro ni ka ng'ato nindo to kik ibed gi pilo maduong' ahinya. Koro kata mattress bende owinjore bed ni obed mattress ma firm, matek, motegno maber, ma support onding' gi malo to gi kar kumi gi piny, kar sianda ni gi piny, mondo mi koro kik onyuore sana, mondo mi koro o affect the muscles. Erokamano ahinya. Namba mar SMS en 36000. Facebook page en Ramogi TV. Inyalo oro penjo mondo mi penj laktar. Daktari, ni wasechopo kama itimo ne ng'ato pimo mar onding'. Iwacho ni en physical examination, imulo jatuo, igo pichni mopogore opogore. Koseyud ni ng'ato nitiere kod tuo mar onding', wamule weche mag thieth. Mano ber kabisa. Wawacho ni back pain onyalo bedo ka en so severe, to onyalo resolve ki rest at home. You just take it. Inyalo yueyo, you take your time mo dog piny. Samoro kinitimo tich matek, aeto lecho yuare sana, inyalo yueyo, rest matin, to kapod itimo tijini matin, aeto remno nyalo dok piny. To ka remno ok odok piny, nengeche wan ga acute stage machakore madhi for around 6 weeks. Ko within 6 weeks nyoko yudo ni ka pain nyoko dhi maber, to owadhi e subacute. Koro kogiki subacute ka, kibiro ni mondo mi ine daktari, to daktari timo ni examination. Kose timo ni examination mo yudo ni nitiere problem, to wan gi treatment aina mang'eny. Wan gi treatment mar physiotherapy. E physiotherapy ka wabiro puonjo jatuo kaka owinjore otim exercise. Kendo wabiro puonjo jatuo kaka owinjore orit muscles mage mondo mi kik strain. Kendo wabiro puonjo jatuo koponi kata ko tich motimo, wabiro advise jatuo ni kik ochung' seche mang'eny, kik obed seche mang'eny. Kobedo to nyalo bedo kata mana mar 20 minutes, 30 minutes, 40 minutes to chungo malo to siko wuotho. Then kwasetimo mano, to koro wan gi machines ma bende wanyalo tiyo godo mondo wathiedh godo jotuowa. Apart from the advice, wabiro wan gi machine achiel kuomgi waluongo ni ultrasound. Ultrasound ni en machine matero liet e dend dhano kuma nitiere rem. Koro kosetero liet e dend dhano kuma nitiere rem, to koro okonyo remo mondo ring maber. Nikech iyudo ni samoro remo ok ring maber kama nitiere remno. Koro kosekonyo remo mondo ring maber, aeto bende wabiro rwaye matin. Koserwaye matin mondo remo ring maber, aeto kendo nitiere machine mwanyalo tiyo godo mondo wa stimulate godo the muscles mondo pain no dog piny. Mano wanyalo time physiotherapy ka. Aneno kikelo na masinde mopogore opogore ka aibo pimo na ni tijgi gi nang'o kod kaka onego beni tiyo kodgi. Kata kapok adhi mabor, daher mondo mi aduokni erokamano jahera mar chenro mar penj laktar. Tabia Saka kantiere Mombasa, erokamano ahinya. Iwacho ni puonjori mang'eny kokalo Facebook page Ramogi TV. Aneno kacha Abondo Leonard, iwacho na kacha nitiere gwenge mag Masumbi. Penjo na en niya, ng'ama oturo onego tim nang'o mondo mi ochang mapiyo? Kapo nono ni turi intiere kod rem onding', ang'o monego bed ni timo? Mano en Abunda Leonard kowuok e gwenge mag Masumbi kokalo Facebook page Ramogi TV. Abiro duoko mano piyo maber kabisa. Ka jatuo oyudo ogore piny to oyudo tur gi onding'e, wan gi thieth aina mang'eny minyalo timne.
wanyalo kete bed rest ningeche bones mag ondingi ka wawacho ni en magi bones mag onding mapiny ka chogo ni otur to chogo ni berne gini iluongo gi ni callus bone ginyalo changa rakaraka within a period of 3 to 6 weeks 3 to 6 weeks bones ginyalo chango to kopo ni jatuo ni nigi tuoche mamoko mopogore samoro nyalo bedo ni en gi osteoporosis mano wawacho choncha to samoro onyalo bedo to okochangi koro mano to koro surgeons jok ma yengo nyalo yango ai ti tueye gi chuma mondo mi ochanga rakaraka ai to okete mondo timne physiotherapy makare wachi mar yueyo ni ber ka wakawe gi maino mang'eny kikinyiri ahinya kiol to yue SMS na ria deka uchiel no wadhi nyime koda thieth nikelonwa masinde moko ka daktari nyalo pimonwa ni tije gi ginang'o ere kaka gikonyo e fwenyo ka achiel kod thiedho rem mag onding. Very good. Wan ka gi mashinde anyalo wacho ni gin ariyo ningeche mage mwanyalo ting'o kawuono. Koro mashindi ni iluonge ni ultrasound. Koro ultrasound ni en kisetimo examination mar jatuo miyudo kama problem nitiere. To koro inyalo rudhi onding ng'ama tuo kanyo maber aito oketo hit oketo joto maber madonji onding kacha ningeche gi monding odwaro ni mondo liet odonji mondo remo ring maber kendo okweyo rem kendo okweyo kata rem mar muscles kata gi mag nerve kwasetimo mano to waro wayo onding no maber kabisa mayom mondo onding oriere mondo muscles oriere kabisa maber kwasetimo mano to wanjibiro timo gimiluongo ni stimulation. Machine ma wan godo ni iluongo ni transcutaneous electrical nerve stimulator. O stimulate the muscles and then opunguza ochungu. Iwacho ni o stimulate. Seche stimulate mano tima ngado ni ler na gi dholuo maber. Okay, seche most ochalo kagima ongwenyo. Kagima ongwenyo muscles. Seche mongwenyo no okitero mondo remo ring maber ai to block the pain. Seche mimuonyo pain killer cha to block the pain pathway mondo mi koro pain pathway obed block to the brain center to ma koro ongwenyo to seche mongwenyo no otero sendo signals a spinal cord to the brain mondo pain mondo bed blocked. Odhi ngwenyo nang'o pain daktari chino mar penj daktari pimonwa kendi leronwa maber nikech kaka nene ni ochal na walkie-talkie ochal na simu ere kaka odhi ngwenyo onding mondo mi koro ma e onding dhano koro onding dhano ni koro wawacho ni rem nitiere piny ka koro ka rem nitiere piny ka to muscles bende nitiere ka koro wakwongo wakawo mashindi ni kwaseyudo to warudho go kanyo maber to oketo liet donje iye kanyo kendo wachako warudho komachielo ni mwatiko wanyalo time for around 10 minutes kirudhi arudha mondo liet donje e onding kanyo kwasetieko mano to warwayo kanyo maber mayom gi yath nitiere mwarwayo godo maber kwasetimo mano to koro wakelo machine machielo mineno ka iluongo ni walkie-talkie ni ma iluongo ni transcutaneous electrical nerve stimulator. Koro machine ni en kaka patches koro igole tibiri imuone onding kendo ichake muone onding komachielo ni mondo koro aiti yawe koro kiseyawe to koro ochalo stima iwinjo ka koro ochalo stima kosen stima daktari oken stima yene ate oken stima then en gi current maringe iye ka aito bende nitiere towel moro bende kama liet ma bende kwa sitiyo godo to wanyalo towel maliet ni wabiro keto ni ondingi maber to en gi liet makoro wa combine liet mar stima ni to gi liet mar iwuok e towel kan towel maliet ne nango yole pi maliet ko sitime na okay ole pi maliet towel ni opek opek en gidi machine moro nitiere iye kanyo maketo manyalo keto liet madhi dakika 40 kata 50 en gi machine iye kai towel ni mama gita yudre mane siptal inyalo tongono ni en machine mane daktari koso okoni waluonge ni hydrocollector pack hydrocollector pack koro en ka koro wasekete to waboye e towel ka to wakete to keto liet maber madonji ondingi mondo kwerem eni chwake gango daktari nitiere machine michwake ma kichwake ikawe sufuria ok nyal chwake sufuria en gi machine machwake mondo mi obed ni koro onyalo retain heat no ero kamano namba mar SMS na 23690 penj laktar kokali Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu Facebook page en Ramogi TV inyalo penjo laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo odiechieng' makawuono nikelonwa ma abende ma amane chupani onyalo bedango kapok wadhi nyime kod chenro koro ma to en otiyo gi mashinde ni
koro mashindi ni kikawe anyalo demonstrate kikawe inyalo kete kidwa thiedho Onding to kore kawe matin tikete kore en kaka jel iluongo ni coupling media kore irudho ga darudha mos to koro joto no donje iye mondo kwere mantiere Onding kamano. Thieth mar Onding nyalo kawo thuolo marom nade daktari mondo mi ichanga maber ma idoge tijeni? Thieth mar Onding onyalo kawo obiro depend gi seche ma jatuo ni obiro mondo mi othiedhe. Ka ng'ato kawo seche mang'eny sana ka entiere dala kata mondo pok obiro mondo oyud thieth to nyalo kawo seche mang'eny. To ka wayude sama kare to around gima wanyalo wacho ni around 8 to 10 sessions jatuo nyalo bedo nosedhi maber zaidi. Kamano. SMS en 3 chendo en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kokalo Facebook page aneno kacha Odete Joshua erokamana ahinya, Abondo Leonard, Afel Kasuda, Kevin Arucho erokamana ahinya kaachiel kod Medic Sharon. Wakawuoyo ka waduogo tinyalo tudori kod laktar kokalo yor simu ma inene TV mari mondo mi wapenj laktar kik wabed kod tuoche mag Onding. Kik idhi mabor kata matin kik isudi. Kanyal ringo jogi bokwalowa ano kanyal ringo nikech luoro nyaka ne gima timo. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Pur osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timore gima rach ahinya tapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Tuko na mpango kamili na makusudi na tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Josiasa madito e pachoka dhi nyime gi siasa margi bang' kanyo azimio la umoja oyango manifesto. Jochung' manyocha IEBC odionegi e ng'wech malaro kom tend piny Kenya koro to podoramo ni IEBC ok nyal nego lek margi. IEBC opodho chila yako ne laro lemo mar gavana ma Migori kailaro gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende koro osepodhi. Rito remodo miwabed kod ngima maber. Daktari ne wang'iyo thieth, iwacho nwa kata ni nitiere remar Onding ma samoro ka nitiere godo ti yueya kae to obro dhi kendo ibro bedo maber. Ka ochopo kanye ma koro chuno ni nyaka idhi ka laktar daktari? Okay, ka
nyalo bedo ni ikawo arrest manyalo kalo 3 days 4 days tiyudo ka rem ni pod ni malo, owinjore bed ni mondo idhi ne daktar mondo orangi, mondo tim ni examination, nikech most of back problem ma wan godo gin ga simple back problem. 10% eminyalo yudo ni nitiere kaka nigi complication kaka fracture mano wacho ka mar turka, samoro man nitiere gi cancer kata mar TB. Koro within 3 to 4 days ka pin ok odok piny to dwani mondo idhi ne laktar. Nitiere gigo ma samoro wanyalo timo daktari mondo mi wageng', nikech wacho ga kaka joluo wabedo ga kod ngeche mapuonjowa mopogore opogore ni geng'o ber maloyo thiedho. Gi kama wachope ni wang'e ni yore mopogore opogore mwanyalo geng'o godo hinyruok kata rem mag onding'. Mano ber kabisa Ruth, ber mondo wageng' tuo mar onding'. Koro kwa geng'o tuo mar onding' to biro miyo tich bedo mayot mondo mi wabed gi ngima maber. Koro geng'o obedo categorized into 3 categories. Kidienje adek. Kidienje adek. Kidieny mokwongo waluongo ni primary. Kidieny mar ariyo en secondary. To kidieny mar adek en tertiary. Koro i primary ka kanye ma koro watimo gimiluongo ni health promotion. Koro kitimo health promotion inyalo biro kata wantiere e radio ka, TV ka kata e radio whichever. To koro ikono ng'ato ni ok owinjore bed seche mang'eny, ok owinjore bed ni chung seche mang'eny. To kichung owinjore bed ni weight mari bedo distributed e shoulder ni, e trunk, e hip, e knee maber, kendo tiende ni bedo ni nitiere maber. Namba 2, ka in gi ratil man malo bende inyalo temo mondo mi punguza, mondo mi kik bed ni koro dendi bedo overweight gi weight mari. Aito bende ka ing'ama madho ndawa to wanyalo kwayi ni mondo iwe mondo mano koro kik timre, mondo mi koro kik hinyri. Stage mar 2 mar prevention en ni secondary. Koro wayudo iseyudo tuo, iseyudo the problem, iseyudo tuo mar onding'. Koro kiseyudo tuo mar onding', koro wachako ni thieth makare kendo wami exercise mowinjore bed ni tim mondo wa prevent tuo ni kik ochako move to another stage. Stage mar 3 mar tertiary en ni koro iseyudo tuo to samoro koro problem ni ok obedo managed properly. Samoro koro in gi a bit of physical challenge kata gi disability, samoro owei gi ng'ol. Koro samoro ko bedi gi ng'ol ma ok nyal bedo reversed. To koro watemo mondo mi koro ng'ol ni kik obed no nyalo bedo father to mondo quality mar life ni mondo bed ni maber. Kapok wadhi e tertiary wakawe sib George. Hello George, penj laktar. Machiegni George, penj laktar. Oimore George, machiegni. Erokamano ahinya. Erokamano kuom kelo chenro maber nikech gik mipuonjowa gano ka konyo ngima marwa. Erokamano. Asebedo ka an matek makata sama wuoye kodi ni adhi e physiotherapy kendo amor kukelo jalony maneno gik mitimo nate maneno ka en godogo. Ongetino e wang'ago, masinde miwang'o go onding'ano, to kod masin ma kata naneno kipenje to tamore en kaka stima ogoyo onding' sok kabisa ma nekech onding' oketa piny ahinyora. Koro sani nyocha ne tiende na mane tho maka ne andala to ne nyalo par ni ng'ato nega. Koro kana thiedho tienda to tienda kare nok rach sida ne ni onding'a. Koro ora mondo adhi atim MRI to nwang' ka disk number 1 gi number 2 ni kod problem. Koro keta physiotherapy. To physiotherapy nyendi no kogo dek na 7 sessions tate di kora uchielo dong achiel mondo tiek the first session. Awinjo ka samoro kogi kotieno to pod awinjo malit kabisa kendo nyalo tama nindo machunga bed piny. Koro damo nono to ang'o ma dipo ni pok otimore maber momiyo gini pod hinya kaka hinya ni. Goje tiende na manyocho to tawinjo ka koro remo sechako duoge. Koro danga gombo mondo mede nyiso malach ni kar onding' ni nyalo kelo ne tielo sida koso athiedho gima ok owinjore. Tiende na otho both chakre nungo na nyaka tienda.
Koro asethiedho tienda for the last 1 month to kapok achango to nyisa ni nyaka bed ni an gi koro tera physiotherapy kod wang' ni onding'a marach. Koro dang' agombo mondo omede nono opuonjwa kanyo matut to ere kaka gini affect gi tielo mondo mi kik achaka tindna ok yud teko. Erokamano ahinya. Antiere kod simu machielo, simu mar Robert wabo mako gi kanyakla kati duogi duto te. Robert nitiere awendo. Halo Robert, penj laktar. Ruth. Machiegni Robert. Ma Robert ka awendo. Machiegni. Apenjo niya. Konding'a chanda to ka chung kama awinjo kumuoch. Koro ok oyie mondo mi ati tich moko matek. Koro bisema sani to ere kaka nyalo konya mondo mi onding'a ne achung kama to awinjo ka ohinya kabisa. To ok awinj maber sama achung'. Kato koro bende to bisema sani to ere kaka nyalo konya mondo mi onding'a ne bed gi kwe. Mano Robert ka awendo. Agero kumano. Erokamano nya Robert kowuok awendo. Wantiere kod simbe ariyo gi penjo motegno. Penjo mokwongo ne en mar sessions mane ondikne 7 to sechopo 6 to pod en gi chandruok. Wachak gi kanyo. Ruth, jatuono openjo penjo maber kabisa. Kendo jatuoni chal ka en gi gimiluongo ni chronic low back pain. En gi tuo mar onding' mosebedo chronic. Owacho ni tuone ni owinjo ka entiere L2 L3. Mae L2 L3 kama owacho ni entiere gi problem no. To kendo ene kama nerves mamiyo ko ng'ato mulo tiende to winjo. Koro owacho ni no osebedo kithiedhe chakre chon to othiedho tiende. To problem manitiere tiende no, problem no onge tiende. Problem nitiere onding'. Koro manyiso ni jatuo ni ithiedhe symptomatically. Ranyisi kuma ranyisi nitiere mana mar pain. To kuma the epicenter kama the problem, the original of the pain wuoke en malo kar onding'e ka. Kwang'iyo ka to this area mae kama problem no nitiere. Koro basically gima jatuo ni nerves ma supply tielo mapiny wuok gi malo ka. E kama giwuoke ka giringo ka gidhi piny nyaka tielo. Koro nyaka wathiedh tiende onding'e no mobed maber. Namba 2 osetimo nomiye sessions 7 to osetimo 6. Koro jatuo ni nitiere approaches 2 mowinjore bed ni watimo kwa thiedho jotuo man gi tuo mar onding'. Inyalo thiedho jatuo mar onding' kowuok piny kodhi malo to kendo koa malo kodhi piny. Kowuok piny kodhi malo tiende ni jatuo ni kan gi weakness of muscles to wathiedho weakness no mwamiye exercise mondo strengthen the back muscles. To kan gi stiffness watemo miye exercise mondo mi stiffness man onding'e cha orum. Nikech wacho ni en kacha gi weakness. Koro weakness go watiyo godo. To kwathiedho jatuo ni koa malo kadhi piny en ni jatuo ni nyaka watim ne gimiluongo ni CBT. Nyaka watim ne gimiluongo ni cognitive behavioral therapy. Matiende ni ibedo gi jatuo ni piny tipuonje mondo mi kik bende pache odonjie sana e tuo mar onding'e no. Nikech samoro pain no onyalo bedo psychological also. Ene paro. Nikech nochako ka en anatomical ne odonji onding' to koro osedonjo kendo nyaka e paro. Koro ing'e ni jatuo ni nyaka thiedhe gi line 2. Nyaka ing'e ni en gi weakness to kendo en gi stiffness. Mano nyaka ti godo. Kendo nyaka ibed kode piny mikone ni tuo mathagini kik imiye attention sana. Kik ikete mondo donje paro sana mondo mi okonyi. Koro seche mitimo ni sessions ka to pachi bende kweyo. Koro wanyalo luongo kata ni counseling mondo kik gino donje pache sana. Jatuo machielo mowacho ni ka otimo tijene moko to winjo konding'e muoch kata kochung' ibo make kanyo wakawe simb Joel kati bro mako gi kanyakla. Penj laktar. Halo Joel. Halo nyanyimo imreuru ka. Oimore machiegni Joel. Mamor gi chenro. Erokamano machiegni. An gi penjo. Minoda osekale tabuno. Minodi? Kajino nochake ni noluoko. To wicho kako dwa nochung' kama to onding'e omuoch nyadide omuoch dichiel ni ka. Koro ka nomuoch no wanowe en rieruok mar ng'ato ka nyalo luongore.
to bang'e shida nochakore achaka ma koro en ok nowuothi oywa mana tiende. Kodhi to gino notame wuoth kabisa mochuna matere osiptal. Ka natere to jogo notere e picha to wacho ni bang'e ne en gi shida kuom choke mag Onding go, waibo chok abich nigi problem. Koro ne gitemo explain na kaka ne gino nochakore, nikech giwacho ni kata gari ka omuocho lisas achiel to moko ka pod nigi teko pod ochamo kodhi. Koro tambi winji kohinyi to manyiso ochope kod lisasi ma koro nigi teko. Koro mare nokelo shida ma kata pikipiki no ok onyal idho idhe pikipiki. Koro bang'e no jogo nomiya instruction kaka nanyalo bedo kode, to kata kamano ni pod shida neno pok orumo. En gi rem ma kata wuodho ok onyal dhi, tije mitiyo matek ok onyal tiyo. Koro daktari diler no ni to tuoni en chiemo mwachamo masani koso shida iwuok kanye, nikech gino osebedo ka chanda to kata sani pod omiya paro mang'eny ahinya. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Wadhi riwe gi penjo ma wendo. En kochung' to winjo ka chokene kata Onding' e muoch. Kae to simu machielo mar Joel wacho ni mar jode nochako ka oluoko to Onding' opo mana kuom wacho ni ta to kelo chandruok. Ruth, penjo ariyo chalre. Penjo ma wendo cha to gi maro mamani bende chalre. Koro kwang'iyo choke mag dhano gi kae Onding' kama Onding' nitiere. Koro Onding' ni nitiere muscles ma kop chogo ni to gi chogo mapiny ni. Koro ko Onding' ni omakore gi chogo mapiny gi te, to ayudo ni muscles mantiere gi samoro ka koro idhi iriori mar seche mang'eny, to weight ni mani Onding'i mani e kori gi wiyi otrobedo transferred mbele seche mang'eny kendo ok itiyo gi posture mang'eny. Kiting'ori malo to leche mantiere Onding' gi nyalo ywayore. Ka giywayore zaidi tinyalo winjo ko Onding'i ong'owa ogoni tup kata omuoch. Koro komuoch samoro manyiso ni leche mantiere Onding'i go moko obedo overstretched, ma samoro disk ma wawacho gi disk ni onyalo move. Koro samoro disk ni onyalo move mosong chien. Koro kosongo chien to chako diyo the nerves. Odiyo leche gi. Odiyo nerves, leche mantiere kage odiyo. Koro kodiyo to mano kelo rem. Koro mano es a problem ma ji ariyo gi nigodo. Koro nego bed ni gitimo nang'o? Koro ji ariyo gi gima owinjore bed ni gitimo. One, owinjore ni giyudo thieth makare ma we work on the muscles mantiere mag Onding'e go. Itimo negi thieth makare ka giwang'o gi mashindni to kendo gibedo gi stimulation gi mashindni itimo negi makare. Aeto iketogi e program mar exercise gradually mondo muscles mag Onding' gi obed motegno. Gi kanyo no mulnwa exercises ma ng'ato nego bed ni timo mondo mi orit Onding'e kapo nono osebedo gi chandruok kata kapok obedo gi chandruok mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. Aneno kikelonwa pichni manyiso lower back stretches kaka wanyalo rito Onding'wa kod exercises mwanyalo timo. Yes. Okay, magi pichni mag Onding' mag lower back. Makapo ni ng'ato nigi tuo mag back muscles inyalo stretch Onding'i mondo iluongo gi ni forward flexion. Koro forward flexion omiyo thuolo mondo mi irie teche mag Onding'i ka mondo giriere maber. Ma bende nitiere leche mantiere bathwa koni kendo gi bathwa koni. Kibedo piny you stretch mondo mi ibed much more flexible. Mondo kibedo flexible miyudo ka koro remo bende ringo e leche go maber. Alright, ma bende iluongo ni forward flexion ka ng'ato chung'. Koro kichung' titemo mondo ikulri kendo mondo irieri. Aeto ma bende kibedo itimo much more of side flexion mondo Onding'i mondo obed makare. Magi gik mwanyalo timo dala koso nyaka ng'wa dhi e gym. Magi kaka jotuo ng'ama ni jatuo ma koro tayari nigi tuo mar Onding' obiro ir daktari. Emanyise exercise mowinjore bedo tim nikech ithiedhi e stages. Ok nyal timo exercise matek kapok igike kiwango no. Omiyo gini kik itim kendi to kiwinjo chandruok mar Onding' ring matek idhi ka laktar. Wach miweyo wagodo Dr. Hamisi kotenore kod rito Onding' wach ni mogik makwatieko chenro ma kawuono tidwa ni wiwa kik wil godo nyaka chieng' en wach mane? Gima dwa wacho ni tuo mar Onding' en gatamalo e piny ka. In fact wawacho ni 60 to 80%. Koro kopo ni in gi tuo mondo mi wa prevent tuo mar Onding' owinjore wabed ni wanyalo timo wacham diet makare, watim exercise makare, ka ng'ato manyalo bedo ni fuong'o ndawa wapunguza kata wawe, aeto wa avoid stress.
bende nikech stress bende kelo tuoche mag onding'go. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye Dr. Hamisi? Antiere Hurlingham Medicare Plaza, kanye mantiere gi clinic na iluongo ni Kilimani Physiotherapy Center, kanye mantiere gi clinic kanyo antiere. Erokamano ahinya. Namba simu kidwa miyowa kawuono? Namba simu anyalo miyo we mondo amiyo namba simu nikech ko amiyo jina amiyo oganda to wayudo kaka watudore kodi mapiyo to wakonyore. Kik wiwil jahera mar chenro mar penj laktar kaka ng'ama miyo nyaka ichiem maber. Osteoporosis cha nyalo mi chandruok. Namba ni mar simu daktari? Namba na mar simu mar office en 07 07 93 50 19 07 07 93 50 19. Erokamano. Koro mano kigoyo to nyalo yuda e office. Erokamano daktari. Aduoko erokamano kuom kawo thuolo mibiro wagomba ka wapuonjore tuoche mag onding'. Agero ni kaluongi kendo timo duogo wamed puonjore wamed konyore nikech ngima en mwandu. Abiro biro. Chenro penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ngima en mwandu. Rit onding'i, rit dendi, ng'i ratil mar del chiem maber. Kaka ng'ama miyo kik wiwil kod madini mar calcium. Mataye chenro ni en Ruth Otieno, oriti masani.